ochop duto. Manandala chiela toka apise mag duol makedo gi weche mag mibadhi monjo kar od buch kaunti ma Vihiga gi thoro mag choko lipode ewi wach mibadhi ma ichichgo ni ogoyo tach kanyo tend od burano koro okwedo monj ma kamano. Spika mar od burano Chris Onene makruok gi jotelo mamoko yango ni gionge gi ketho moramora ka giwacho ni giluwo ni duol no chalo ka gima itiyo godo. Criminal proceeding in regard to the alleged embezzlement. We have not seen any charge sheet. We have not seen any arraignment order. We have not seen any court summons for any of our officers to go to court. Wapo kweli walitaka kufanya uchunguzi, ni njia gani hiyo walikuja nayo? Kwa nini wanaruka majukumu yao? Hapa Vihiga kuna DCI. Kwa nini wameruka steps za uchunguzi, wamefika hapa bila hata DCI kufanya kwanza uchunguzi wao? Mimi nataka kuomba serikali kupitia kwa wanaohusika, tafadhali watu wa EACC muache kutumia ofisi zenu ama nyadhifa zenu vibaya. Moko kuom jokanyo mag UDA mayudore